ntiere cancer mar prostate, and then now generally ntiere colon cancer. Mano be ng'eni inyal tim screening. Ntiere test miluongo ni colonoscopy minyal tim. Koro cancers moko manigi test minyal tim gi mago beyo ka ng'ato nigi thuolo odhi otim mondo at least eliminate cancers ma inyal yud chon. Just to reduce your chances of yudo gino ka osebedo late. To daktari, thoth penjo mabina neno ka moko kuom jopiny thoth gi penjo ni to cancer ni kelo gang'o? Cancer wakia. Ka ang'iyo example mara, nanga mana chiemo maber, natimo exercises ga maber, nan healthy. To en obirabira. Family history. So yes, anangi family history mar cancer. On side mar babana, dawa makor gi babawa ne nigi breast cancer. And then cousin na ma kor ka baba be oyudo breast cancer. And then my korado highlight ni chuo be nyalo yudo breast cancer. Nikech wuonwa ma wad gi babawa be no yudo breast cancer. Then after an cousin na moro kendo, so wan nyiri adek anda dawa mose yudo breast cancer. To ntiere kata test manotim na ilonge ni genetic test magi yudo ni ntiere problem gi genes makoro confirm ni one to one kode family. Okay. So when it comes to breast cancer, ntiere koro cancers moko ma kagitimo test ging'eyo ni ntiere hormone moro manigi shida momiyo cancer no grow. To okinyal ng'eyo mano hormone ma monte nigo to ok monte ma yudo cancer. Koro okinyal ng'eyo ni in ni timang'o okitimango ma ono yudi to anto yuda. Though ntiere risk factors mantiere generally in our life ma gi impact our health negatively. But koro inyalo reduce gi kaka smoking, madondawa, wang'e ni ntiere risk, olo immunity mar body, and then madho kong'o mang'eny be, then diet, kichamo chiemo ma processed, gik machal kamago, obesity be ka in overweight, be increase risk. Okokel to increase risk. And then ka in gi factors gite, ka by bad luck yudo cancer, mano ing'eni koro dendi onge gi teko mar fight. Yeah, so makoro it can be prevented. Iwacho ni wanyalo inte timbe wanyalo geng'o kapok ramana cancer makwa nikech cancer to koro nyalo mako ng'ata kata ka ine makoro ichiemo maber mogik ma vitamins te vegetables te ma you know but mano so apani samore en gamana bahati mbaya. Yeah. To koro waloso ni kutende kod stages nikech bende wang'e ni cancer ka cancer bende nitiere kod stages mage to bende